Ago erokamano maduong' ahinya ne Nyasaye Maratego motimo ng'wono machielo nyadichiel mondo anwang'ra e Lolwe TV ka wapogo kodi weche moko malong'o makelo ngima ne joma dwaro. Mondo mi anwang'ra ka ok en gima yot. En ng'wono maduong' ma Nyasaye otimona kendo oyie mondo in bende ng'wonono orawni emomiyo oyie mondo inena. Kendo thuolo miyudo mar nena kendo winja ok en thuolo ma kawaida to Nyasaye okele mondo wawinjre e weche moko makelo ngima. An mawuoyo kodi ni nyinga en Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso Kore ma Jakochia, Kamenya ei sikul miluongo ni Nyaliang'a but pap Kamadanga tie got Ang'iro kanyo. Nyasaye nowara e thurwa kanyo kane alewo to Nyasaye no notimona ng'wono maduong' mar warruok kendo nowira kod mo kokela kaeto omiya mich maduong' ahinya mondo awuo kod oganda mar piny ka polo bedo joneno kayalo wach makelo ngima. Mae wach maduong' mokela mondo abed kodi gokinyi sani mondo wawinjre e weche moko malong'o e okinyi kapok iwuok mar tich abichni. Thuolo ma kama yudo tek, omiyo kiyude to Nyasaye mondo ogwedhi chiki e iti kendo iwinjie weche malong'o ma Nyasaye osekelo. Mano emomiyo abe agone Ruoth Nyasaye erokamano. Kendo oganda duto mosenena mosewinja, mosekawo wach masekelonegi. Amor kodu ahinya, agonu erokamano duto, un duto, un duto ma usechung' kod wachni, kendo museneno ni ber mondo injili oyal, kama usechore level mosegikeno, ube Nyasaye mondo owir, oduog otimnu gimoro mar gweth maduong' e okang' mamalo. Kata obedo ka anyal goyonu erokamano un duto, nikech ji mathoth osetimo neno, ji mang'eny osekowo injili, ji mang'eny osetudore koda, gitimona neno madongo ma Nyasaye timo. Samoro ok daluong nyingi nikech ung'eny, kata kamano we aluongi nying jomoko ariyo adek kende mosetimo gik moko ma omako dhoga kendo maber ka oluongi. Adwaro ni mondo ago erokamano maduong' ne familia mara kamoting'o jaoda kod nyithinda. Mary Atieno gi nyithinda duto kama gintie, gisejiwa, giseparona weche moko, gisekonya kendo gisekowa kendo giseyie mondo odwa obi loki paw injili kama iyale wach makelo ngima. Nyasaye mondo ogwedhgi kuom jipo machal kod mano gi riekni malong'o ma gisebedo ka ging'adona. Adwa ni mondo ago erokamano ni jaduong' Joseph Apollo Bwana gi familia mare duto, yawuote kojwach. Jaduong' Nyasaye mondo ogwedhi. Wuodi miluongo ni Hillary Apollo bende Nyasaye mondo ogwedhe kama entie ahinya ahinya. Osetiyona gi kinda kendo amor kode ahinya. Alamone wuod Bwana, in gi familia mari Wiya ok nowil kodi. Analamni kinde duto kendo Nyasaye nochiw dwoko e weche mabeyo. Mwalimu Joseph Opapa wuod Karachuonyo, apano wang'i ka nyipir. Nyasaye mondo ogwedhi kama intie mabati mbili. Owadwa George Onyango Otieno wuod Kochia, wuod jaduong' former councillor e Nyang'inja, in bende intie Nairobi ka. Nipuonja kendo aseneno gik madongo ma gik mane itimona osekalo kendo kata sani ka wan kanyakla to chunya mor kod riekni mabeyo ma pod ing'ado kaka ichung' koda. Nyasaye mondo ogwedhi. An bende alamo ni Nyasaye nochung' kodi. Owadwa Geoffrey Onyango mar Susi Designer Dandora, in bende Nyasaye omak badi kuom gik misetimo nikech injili. Nyasaye mondo ogwedhi, oyaw mbapi obed malach. Owadwa Tom Odondi In wiya ok nowil kodi kaka abiro e studio ka pile ka pile chieng' Friday, ing'eyo. Nyasaye mondo ogwedhi kendo omedi, kik ichandi nikech isebedo kichung' koda e wachni. Nyasaye mondo oting'i malo mang'eny. Owadwa Dan Owade kod Misema wuon-gi Lakson Owade ka gin Seme Kobudho e dho beach kanyo. Yawuoyi ariyogo jodongogo, Nyasaye mondo ogwedhu kuom tich matek musetiyo ka uyalo injili e dalano. Bende owadwa Bernard Wafula who is not a Luo but is also one of my followers. May God bless you for all that you have done to me. Currently, you are in Mlolongo. May God bless you a lot. Wan kod owadwa Andrew Okello, oa Joska. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Owadwa Andrew kata tek machalo nade, waket ne Nyasaye. Nyasaye biro chung', Nyasaye biro tiyo maber, Nyasaye biro gwedhi. Kendo Nyasaye no mondo opar eh, sister na mageno ahinya Mary Were kama entie ahero, Nyasaye mondo ogwedhe kendo Nyasaye biro ting'e malo. Nyara sister miluongo ni Vera ka entiere e Embakasi Airline kanyo, in bende Nyasaye mondo oting'i malo. Jo staff mar Rehema OVC Dandora kotelnegi kod owadwa kendo japuonj mageno Michael Masiaga oganda duto man kanyo matiyo nyithindogo gin bende Nyasaye mondo ogwedhgi kendo tich lwetgi Nyasaye mondo oting' malo. Kapok awacho wach moro amora kama gikieno, chunya nyisa ni mondo igo chongi piny kama intie mondo walam Nyasaye. Wuonwa man kod loch, Nyasaye man gi teko, Ruodh kinda, Nyasach polo kod piny. Agoyoni erokamano mathoth e okinyi ma jaber. Imiyowago kuom ng'wono kendo aneno badi Nyasaye mok lokre. Iseyiena mondo anwang' thuolo mondo abi e studio mondo ayal wachni mane imiya, wach makelo ngima, wach ma onge gima tamo kendo en wach mochung' e wi loyo. Kawuono achako aneni nyadichiel kuom sekwang' kodwa okenge madongo kendo matek. Titimo hono kaka ijatimga pile kuom yawonwa piny. Erokamano kuom separowa Nyasaye. Igwedh studio ni e moyie mondo injili oyal. Nick kod timne mantiere ka mondo okelo Nyasachwa igwedhgi. Giseyie mondo injili oyal e studio ka kargi mar biashara. Giloko kanisa mondo injili mar Yesu maratego makelo ngima mondo onwang' dak e iye ka. Ipar oganda duto te kamoro amora ma gintie, kama ginena, kama giwinjo injili ni. Bende ng'ato winja konindo piny e kitanda mar midekre mok nyal kata chungo. Wuonwa to kowinjo Nyasaye to aketogo e lweti ni mondo ipare. Mak bade yaye Nyasach polo kod piny. Kitimone to anami nyingi duong'. Bende ng'ato winja ka en e safari kata owinjo ka en e ode to achiedh nade omake. In ema ing'eyo kifungu ma kiyawo godo wach matek kendo to gik malong'o yudore ne. Aketogo e lweti sani Nyasach polo. Ume kendo itelne dong' ne chien gik moko duto. Wene kama osekoso we tipuodhe ikete kare. An bende akelo wach ni sani ruodha ibeje ka kora. Imiya kwe piny ok nyal chiwo. Kendo roho mari mondo otel ka wachako kendo ka watieko. Nyingi onwang' loch e weche duto mago mwapenjo e tim. To ka ok wapenjo moro to winjore kodwa. Mano bende medi ruodha ok achuno to asayo. E nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amin. In bende kama intiere wachie ni amin. Asewuoyo kodi kakoni an Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso ma Jakochia. Sama awuoye kodi ni to antiere Nairobi kama tiyo tich Nyasaye e kanisa miluongo ni Foundation of Eternal Life Church Dandora. Kendo ka Nyasaye omiyi thuolo mondo ibi Dandora Phase 4 to ibiro gona sime kendo ananyisi kama kanyo nitiere Phase 5. Gik malong'o notimre kanyo. Nying Nyasaye mondo oyud duong' kendo yie mondo ichik iti malong'o mondo iwinj wach manade ma kawo ne thuolo ma Nyasaye bende okawo ne thuolo mondo okwong ngimana kaeto okela mondo ichikie iti to an bende akelnie wach manyalo gonyi manyalo miyi gik malong'o manyalo keti kare manyalo goli piny makeli malo. Wach moda wuoye kawuono thuon wach wacho niya ni Nyasaye biro pari kendo. Adwa somo e kitabu mar Samuel mokwongo 2 matindo 5 mawacho niya, joma ne yieng' koro tiyo ne jomoko mondo oyud chiemo, to joma ne denyo koro yieng'. Dhako ma migumba onyuolo nyithindo abiriyo, to en ma nyithinde ng'eny odong' nono. Kik wiyi wil ni wach mawacho nadwa wuoye en ni Nyasaye biro pari kendo. Wach masome ma janabi oyet Nyasaye Samuel wuoye e barupe mokwongo. Owacho niya, wach moro notimore e dala moro e piny moro e piny Israel. Mama moro ne nitie ma stoche isekonya winjo kendo amor ni isepuonje kata ji mathoth. Mama ni iluongo ni Ana kendo e dala manotede en mana okwongo kanyo kaka mama maduong'. Nokawo ndalo mathoth koonge nyathi. Mano gik ni jaode ochako onyuomo dhako machielo. Ang'o mane miyo nyombo? Nikech geno mane en godo kod paro maber mane ogeno nobiro yudo kuom nyuomo dhakoni ne ok one ka chopone e wang' sa. Chunye nong'adone Ni en mbesene oseyombe odong' kar kende. Ne ok onyal bedo kod paro ni Nyasaye maratego mwatiyone ni nyalo paro ng'ato e dakika ma samoro ng'ato nyok par. Dhoge nyomoko. Kaka riekone mar dhano nowuoyone, nogikne niya, ni gima odwa timo, onyuomo dhako machielo. Kendo ne nie tekone, notimo mano mokelo Penina. Ne gidak maber. Kata kamano, dakika manok kende, Penina onyuolo nyathi. Ah, dichwo obedo kod mor. Oneno kaka en bende en wuowi. Iluonge ni baba, chunye mor. Wacho ni ae Nyasaye, an bende itimona erokamano. Sama Penina mor koni, to jaduong'ni bende mor ka. Ng'ato nie diergi ka, maonge kod mor. Iluongo ni Ana. Ang'o miyo chunyi omoko? Gima ber mane ogeno yude dala ka. Oneno ka gwenyore, ok dhine maber kaka noparo. Ochako po nono. Penina ochako nyuolo nyathi machielo. Hera mane nitiere chon oneno. Ochako ro owuok odok ir Penina. En hera manyien ni kuome. Oneno ka dok piny duono. Samoro kokel gik moko e dala tibuone kech inene ni en ng'at achiel. Imiye gimoromore gi ng'at achiel to kocha tere gik mathoth. Samoro jaduong'ni ne paro timo gik malong'o kendo paro timo gima ber nikech en be nogo kwano. Oyudo ka koni ng'at achiel to ka dhano nitie. Kata kamano, wachni ne ok omoro Ana. Chunye ne lit, pi wang'e ne chwer pile, noonge kod mor. Kowuotho e kor gweng' to penjore kende, to adoge an dhako kaka dhako nyawadwani. Nyasaye, to donge an bende ditimnae gimoro? Higni nodhi marabora, kata olemo to pok ochopone. Kata okwa Nyasaye pok oneno. Kowuotho e kor gweng'gi oonge kod mor. Chunye lit, chunye omoko. Kaka noparo ogwenyore. Samoro in bende minena kaka iparo ogwenyore. Winji wach masomo to wacho niya, Nyasaye maratego matimo hono, ruodh onogo chieng' moro nodudo owacho ni ooyo nyara miluongo ni Ana en bende nyaka oyudie gimoro. Chieng' onogo Ana nowuok ka gidhi mondo gitim nyasi. Sama ne gichopo kuro, nowuoyo gi Nyasaye e yo machielo mopogore kaka iwuoyo kode pile. Ne ok odhi utaratibu kaka itimoga. Wang' opore e hekalu kama Eli nitie. Owacho ochako lamo Nyasaye to singore gi ruoth ko ruoth abe kitimona Nyasaye kitimona. Ruoth an bende kitimona. Nosingore gi Nyasaye to kone ni ruoth iwinjo. Ato kitimona manyuolo nyathi ma wuoyi to nyathina no nyaka nobed jatichni ok nadok kode kata dala naweye hekaluni ka oketo singruok maratego gi Nyasaye ruoth ochiko ite winje Nyasaye machiko ite Nyasaye maparo ji Nyasaye nochiwo dwoko dakika moro ma ji ok par ai ang' jadolo okone aneno chuny lit ma in go mi Nyasaye timni kendo mi dwoko. Ruoth Nyasaye nochiwo dwoko. En bende nowacho niya, winji kaka koro timo neno. Owacho niya, joma ne yieng' koro tiyo ne jomoko mondo oyud chiemo. Joma ne denyo koro yieng'. Dhako ma migumba onyuolo nyithindo abiriyo, to ema nyithinde ng'eny osedong' nono. Otimo ne Jehova, owuoyo kod ruoth, chunye koro moro chikore. Ruoth, an bende awuoro, isepara. An naparo ndalona orumo, naparo ni ok anyal nyalo gimoro, naparo ni ok onge gima anyalo yudo. Nyasaye agoni erokamano, aseneno ka an ma nyinga Ana, to gima otimorena omiyo ji oloko nyinga momiya nying machielo ni koro an to an migumba. Kawuotho e kor gweng'wa ka to ji siya kawacho niya, migumba no koro kalo, onge gima long'o minyalo nwang' e dalane, en oonge gimoro machielo maber minyalo luoe. Kendo kata kowuotho ka to owuotho te, ng'ama owe chien maywak kocha onge. Chwore bende ong'eyo mano, emomiyo miye gik moko nusu nusu, nikech oonge gima long'o monyalo konyo e dala kanyo. To sama notimne Ang'ana ochung', an awacho ruoth erokamano. An manyo an migumba iseloka. Kawuono an kod nyithindo, iluonga ni min nyithindo. Kawuotho to nyithindo wuoyo koda gikona ni mama wadwari. An ma yande asedong' kar kenda ka ok anyal gimoro. Kawuono iyiena mondo oluonga ni mama kendo an mini ji. Erokamano Nyasaye. Wach moro mora, wach moro mora mondikie Luka achiel matindo 46. Ndiko lero niya, Maria nowacho niya, Chunya pako Ruoth, adier amor nikech Nyasaye jawarna, nimar osepara an jatichne ma jachan. Chakre kawuono tienge duto noluonga ni ng'ama ogwedhi. Mariam bende wach moro mako dhoge. Sama nonyuole e pinygi kendo e gweng'gi kendo e thurgi, ne en nyaka nyaka kaka moko e kor gweng'gi kanyo. Kata kamano nogeno kuom Nyasaye kendo norito wach makelo ngima ma Nyasaye makelo. Mor mathoth ma nyiri kod mon dhiye notame dhi. Gima ne nie iye ne wuoyo kode, ne kone kata giyanyi ni wiyi diny, gen kuom Nyasaye. Ne kone warruok ok oromo, yie yie sik e warruogno. En nosik e wach mane oyudo, wach makelo ngima. Noritore. Omiyo chieng' moro ka malaika obiro mokone wach moro maratego, chunye nochandore, chunye oparore. Openjore kowacho niya, to an ana ni eri, gima kama ditimre na nade? An kata dichwo pok ang'eyo. Be en adiera ni gima ikonani nyalo bedo adiera? To eka wang' malaika okone ni par ni wayu moticha ma yande migumba osemako ich ma dweche auchiel. Gima tamo Nyasaye onge. To chieng' mane omako ich moneno koting'o, ai Mariam otimo neno. Mariam wuoyo kawacho ni an ana ni eri Nyasaye erokamano isepara in bende Nyasaye biro pari kaka noparo Mariam kaka noparo Ana ka piny osedong' kodgi ka ok ginyal gimoro Nyasaye maparo ji in bende nyaka nopari gima tame timo pok oyudi kata nong'ad ketu e dala kanyo ni onge gima long'o ma unuyudi Kata ka ji timo neno mag mieregi, giwacho gik madongo ma gin go, to in idhier kamoro e kona, gima inyalo wacho ni in godo onge. Dhogi omoko kaka ichaki otamore. Dhano wuotho ka ng'anjo kama, in idong' kikuyo nikech onge gimoro. Awacho ni kawuono, kata iwinja mana ka in e osiptal ma ji obiro moluori kama, daktari oseng'ado kedi kawacho niya, kama koro gikie ni wamiyi discharge mondo idog dala nikech wato tamo wang'wa. Awacho ni karamo chutho, Nyasaye ma japar ji, a ruodhe kenda, Nyasaye pare mamani, Nyasaye pare jaduong'ni, Nyasaye pare kijana ma nyathi kichni modong' kare kende. Sama nyithindo goyo mbaka, gik ma nyo wuonegi okelo kod minegi, ento bet kamoro e kona ka koth chwe, ochung' kamoro ka ok onyal. Tawacho sani Nyasaye maratego mawinjo ji, Ruoth winjie nyathini ma kata skul fee otamore ne. Oweyo klas ochiko. Good Samaritan moro nochulo ne mana tam achiel kende. Kawuono ero koro dong' pache ng'ado ne weche moko. Odhi oluw pi nikech mano e gima dotim. Omany ngware mondo otim. Odone ji okwechi en e bath yo kanyo. Dhoge omoko lepe okidhore. Nyasaye maparo ji iparie mamani. Iwinjo nodong' kanyo ka en chi liel kaka ochaki otame kama owuok godo bende onge osetemo gi riekni gi yore te gik mane omiye yuochi osekawo odong' kare kende kaka ochaki onge nyasaye maratego nyasaye machung' kod ji nyasaye maparo ji Nyasaye ma gwedho ji. Chak iparie mamani kendo. Parie jaduong' ni dichiel kende. Donge ing'eyo okang' mokadhe? Dalane osekethore, osewuore. Kochung' e dhorangaye, kong'iyo dala chalo, oneno liete mag yawuote, oriedo koni, mag nyiri mane opuonjo maber, boriedo koni. Kawuono dong' ka gima onyalo timo koro onge. Dhoge omoko, omakore ka mag yo katoke. Kong'iyo pacho to dala odong' kode. Dhogi omoko kaka ochaki otame. E nying Yesu ma ja-Nazareth, iwinjo jaduong' kapok okethore. Mondo itam Nyasaye. Awacho ni karamo chutho, Nyasaye nobiro chako pari kendo. Winji owadwa, kata isemanyo tich, papers ma in godo long'o nande. Kamoro amora midhiye kidhi duong'o, tikoni ni vacancy hakuna. Ipenjori kendi ni an to karang'o jo papers ga oloyo ni kod tije tiyo gisechako familia giseyomba ni wasomo kod moko to nayombogi nahaya nahero yudo first class moko nonwang'o third class chien ku to kawuono kata tij yuecho kende otama gi papers mabeyo ma an godo gi owacho ni karamo Nyasaye no nopari kendo gima tame pok oyudi ka jasigu chung' e nyime chalo got othiano ni ok nyalre winji en ema owuoyo Jehova to kowuoyo onyalo pari kendo we mondo akonie gimoro mane otimo e dala moro ka dho ji osemoko ka ok ginyal gimoro iwinjo e kitabu mar chakruok 21 matindo 6 kod 7 wacho niya Sara nowacho niya Nyasaye osemiya gimomiyo anyiero kendo ng'ato ang'ata mowinjo nokonya nyiero. Eka nowacho kendo niya, ng'ama dine nyis Ibrahim ni Sara didhodh nyathi, to koro eri asenyuolo ne wuowi ka en ng'ama oseti. Iwinjo sigana mar Sara kod Ibrahim Taparo ni kata in ing'eyo moloya kendo isepuonjo oganda mathoth gima timore. To wach momako dhoga kanyo chalo kama ni otimo neno koneno kaka Nyasaye opare ka ike oseniang'. Winji, sama jahiga 75 osedoko dayo, josayans mithurwa ka wacho jahiga 60 ok nyal nyuol mating' nyathi. Mano gin ema giwuoyo. Nyasaye ema gwenyore kod paro mag jorieko mag thurwa ka to wacho niya sane ema ber kendo gima owacho ema timore. Nowacho ni Sara nwang'o nyathi kosedoko moti chunygi e dalagi kanyo samoro ne nyalo yombo weche mane Nyasaye owacho e kinde mokadho chien nikech Nyasaye nowuoyo to kata nowuoyo to kawo ndalo ka gino ok ochopo to noneno kodeko omiyo nong'ado rieko ne jaode kokone jatichwa moro ni ka kaw mondo onyuolni nyathi mondo gima Nyasaye nyokoro mondo ochopo kare tawacho ni karamo niya Nyasaye nowacho niya ok mano mar hie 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 ema nocham mwandu ni sama ne mano otimore ah, Sara ochako wer Sara nyiero moro make Nyasaye opare okone ruoth niya otimo neno ng'ato ang'ata moromogo opimo ni Nyasaye otimo okone ni winjo kawuono ni ka an ka Nyasaye otimona gima nyalo miyo anyier kata nyakuyo kawuotho kamich kamakora kama to kawuono anyalo nyiero kata nyoka anyal to kawuono aneno gima nyiso ni kare an bende an dhako kaka jomoko iwinjo openjo niya to en ng'a to en ng'a to en ng'a manya nyiso Ibrahim ni noyudie nyathi moting'i e lwete to iwinjo kawuono wacho niya an masetini an Sara masetini aseyudo wuowi ma kawuono ating'o makelo ne Ibrahim kosedoko jal moti erokamano Nyasaye kuom para iwinjo wadwa akelo ni wach maduong' mawacho niya ruodhno en ema oparo ji ok odewore ni isebedo e halino higni adi ok odewore isekadho e wachno ndalo maromo nade ok odewore ni ji osenyieri machalo nade ok odewore ni biasachi osekelo los machalo nade kata maromo nade ok odewore ni nyithindi ne chamo karaboro ka gin chokora ka ginie pipa ka giwuotho gi lewni mokidhore ka ok ginyal kata gisewuotho kuro Nyasaye maparo ji nyalo pari sama inenae ni kama intiere no bedie kod yie moromo ni wach ma nena wacho ni ni kod tiende ni wach ma nena yalo ni ni kod tiende kendo en kod loch monyalo mako jasigu morundi mowit oko kucho to kelni ber mosiko manyaka chieng'. Jehova no ni kod gima long'o, en kod dwoko, onyalo pari sama piny osejwang'i. Nyasaye no kende ema nyalo pari. Omiyo awacho ni Andrew Okello, kama intie, Nyasaye no nyalo pari. Wuod Papa, Nyasaye no ema nyalo pari. Iwinjo Vera, Nyasaye no ema nyalo pari. Iwinjo Dieno ma wuod Onyango, Nyasaye no ema nyalo pari, ok ng'ato. Nyasaye no ni kod dwoko. En ema onyalo paro dala mosekumbore gi ume. Onyalo ting'o malo ma ji ne. Gik malong'o ka timore iye. Awacho ni karang'o chutho, in minena sani, bed kod yie malach ni Nyasaye osetimo kendo osepari e wach matek mineno no. Nyasaye no ema nyalo parie, ok ng'ato. Kik idhi ir ja rieko moro, ajuoga ok nyal, girem te. Kes maturino, jal manyalo loye en mana Yesu ja Nazareth. Akwayi kama intie, yie kuom Yesu no, mana kaka jarit mar jela cha nowachne ni yie kuom Yesu mondo opari sani. In bende obiro pari wach matek. Nyasaye no pod ngima, pod entie kama intiere no, mineneno. Nyasaye dhi pari. Go chongi piny olam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoyo ni erokamano kuom separo jaduong'ni. Agoyo ni erokamano kuom separo studio ni. Agoyo ni erokamano kuom separo mama ni. Iseparo kijana kod nyako ni. Aketo gi lweti Nyasaye. Ing'eyo wach manade ma gikale sani. Mosemiyo gionge kod mor. Kata ka giwuotho chunygi omoko amoka. Kech onge ber ma giseromogo. To kokalo kuom injili mar gony mar jomotwe, kawuono pargi, umgi, ritgi, telnegi, migi kwe ma Nyasach polo. Mi mama ni gimodwaro. Nyako ni bende mi gimoromo kode. Yawuoyi ni mi gima long'o Nyasaye. Obedo wach matek ma daktar oseng'ado bura ni ok nyalre. Ruodha kokalo kuom teko mang'ongo ma in go, ayie ni nyalore. Pargi e yore duto te. Ruoth ok achun Nyasaye. Dwachi otimre e nying Yesu ma Jawarwa. Amin. Ibe kama intiere, wachie ni amin. Mana kaka asewuoyo mokwongo. An nyinga Pastor Bernard Otieno Wiso. Ayalo atiyo tij Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora. Iwinjo, bi warwaki e kanisa wa kanyo mondo walame Nyasaye. Ruoth nitiere kodwa kanyo, waseneno gik madongo motimo. Kanisa oselarore malach kabisa, mano emomiyo namba na man kanyono aketi thuolo mondo igo mondo wadirekti kama kanisa nitie. Warwaki, jodolo ni kanyo, awuoda ni kanyo, oyule ni kanyo, Barnabas bende nitiere gi mine motegno ma Nyasaye osekelo e kanisa kanyo. Ka in jo Ivila, chung' kanyo. Wuothi kidhi AP line, kichopo Samlis Education Center, go kona wantiere tiende kanyo. Warwaki mathoth. Takwayi bende, injili ni koro dwaro oganda mathoth manyalo chung' kode mondo osudi. In minenano, kinyalo golo sadaka, erokamano. Kinyalo yie mondo itir Nyasaye, erokamano. Kinyalo yie mondo injili osong kacha, erokamano. Piny duto osetuk luwo bang' injili, kendo amor kaneno kendo awinjo neno moganda timo ka ng'ado nigi riekni, ka lamo negi, ka konegi weche moko, to Nyasaye timo. In bende Nyasaye mondo ochung' kodi. Tarik 11 Jumapil wan kod arambe e kanisa kanyo. Nyasaye ma jatego no mondo mi obedie ka korwa, mondo wago arambe, wayud gimoro, wagero kanisa maduong' kendo walose. In bende akwayi kama inenae, chung' kodwa e wachni. Gimiyudo Nyasaye nogwedhi kerie badi e arambe man godo no. Bende akwayi kuom ng'wono, ji oseng'iewona kombe, in be kik wiyi wil. Komachiel kiorona nago Nyasaye erokamano. Nyasaye no mondo umi kama intie, Nyasaye no mondo otelni, Nyasaye no mondo oriti, Nyasaye no mondo opari e wach manade. Onge ng'ama chielo manyalo pari mak mana Nyasaye kende. Nyasaye no mondo ogwedhi kendo umi kendo riti nyaka warom chieng' machielo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya.